mag oro kod Kech nyakwara magajuang Kech kod oro mokwako gwenge ma Turkana koro chuno jodak chwako lembe moko mag bungu man kod sum marach mokalo sum marach gi ngima dhano. Kaka Judith Omondi lero no, lembego ichwako kuom seche buora mondo mi oneg teko mag kwiri mago maneigi. Chieng' tuche yokinyi ranyisi mar odiochieng' manyien ma gwenge ma Turkana chal mar yiende kod gik mamoko matie alwora gin ranyisi mar chal mar kor lwasi. E kar dak ma Kong'o e sub county ma Turkana North, chieng' liyo makumadiketi wi onge. Jodak maka gin jopith, kata kamano pith sani giwinjo awinja. Chieng' ma oserieny kuom maromo higni 3 sani osemiyo giwito jamnigi duto. E kinde ma jomoko e kuonde dak mamoko e piny Kenya chamo chiemo maler ma oriw kod olemo e bathe, familia mar Ekalokong Awet geno giwuok mana e chwako olemo mag bungu kaachiel kod ohand pien mondo mi gichiem. Chiembgi mapile, olemoni magichwako kuom seche 7 mondo mi ogol kwiri manyalo kelonegi midhiero moro amora. Alikuwa na mali yake, ngamia, mbuzi. So wakati alihamia, kwa wakati huu wa kiangazi, mbuzi yake wamekufa. Kwamba hii ndio ngozi, ya ngamia ndio hii, ya mbuzi ndio hii. Sasa hakuna kitu ya kukula. Ile kitu wanakula ni matunda inaitwa edapal. Katamana olemoni, mabende ok gin gogi adier ni ber kod ngimagi, pod ok giyudi e yo mayot. Swage kod chwake makawo seche 7 miyo nyithindo bedo kech karito mondo mi gichwakre. Olemo gi jok moko chamo ma ok ochwako. Kech mare ok gidew. Gin gigeno ni kata bed ni chal margi olokore, to hono biro timore. Dendgi biro duogo, jambgi biro yudo ngima kendo. Hao wanaamini ya kuwa kuna mabadiliko imebadilika kwa hali ya anga Turkana. Awet en mana chiel kuom mine kod nyithindo mamoko ma ok yud chiemo makare Turkana. Okoni chokege ol. Podo kuro mana nikech nyikwae. Hii imechukua muda mrefu sana, na mwezi ambaye inakuja kama hakutanyesha hata ukame itakuja kumaliza watu. Geno mar joma mine giketo e wang'o makaa. Makaa ma giuso kilomita modhuro mondo migi yudo omenda mar nyiewo chiemo. Kata kamano, chiemo no bende pod ok giyudi e yo mayot. Kipeleka kuni kichwa moja, yenye wanasema kichwa moja, uko wanapewa shilingi 50 na wananunulia kitu. Unachoma makaa na unabeba. Unapewa chakula kidogo, una pesa kidogo na unanunulia chakula ndio unaleta. Rael Mwendwa, nan mar Catholic kar dak malore ngak Turkana, koni gin kod ji mathwis magichiwo negi kony mak mana ni kony ni ok en kony chuth kaluwore ni ok ochop dwachgi kaka dwarore. Not to take medicine, there is no food and it's a reality. Giving antimalarials and to a person who is dying of hunger, it is just killing the person. Judith Omondi, Ramogi TV.